Erokamano Juma wawuok Migori kawachomo nyaka kaunti no ma Siaya kama gavana ma Siaya James Orengo omedo kuom kaluwore kod duoko mag yiero maten piny Kenya makinde ka kinde thoro bedo kod ng'ikruok tok yiero e thurka. Orengo ne owacho magi kinde mane ochamo muma mar apis alap mar skund tiegruok mar KMTC Siaya, to kaka jafwambo marwa James Orengo lero, Orengo ne osingo chopo dwaro mag dongruok ne oganda e kaunti no. Elap ma KMTC Siaya, jang'ad buche Jackie Kamau nochopo sidha yanga James Orengo kod jalupne William Oduol kendo miyo gi thuolo mar tiyo ne jopiny kuom higni 5 mabiro. I, James Orengo, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Orengo kata kamano nomedo ywak kaluwore kod kaka duol mar yiero e thuru ka IBC sobedo katayo yiero ahinya to mano mar telo maduong' mogik ma pacho ka. I want to tell the people of Siaya that as we look after the affairs of Siaya, we must make sure, even at the national level, that those who take their time to go and vote for a president of a choice, that your vote should not get lost. Counting in Kenya, we have a budget of 1 trillion, and people will find it easy to count 1 trillion. 1 trillion. But counting 14 million votes in Kenya has become very difficult. Gavana ma Siaya manyien no gi jalupne sechego noluwo ni gikore mar tieko midhiero mag jopiny kendo neno ni kaunti ma Siaya oyudo dongruok mabiro kelo negi lokruok. It is work for us in order to deliver services to you. Jotelogo nomedo kwayo jopiny mondo omed bedo kod horuok e kinde ma doho mamalo mogik biro chako winjo buch Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane pingo yiero kendo lendo mar William Ruto kaka jaloch e Compton piny Kenya. I pray to the people of Siaya, be calm. Justice is going to be done, and the person who was truly elected as the President of the Republic of Kenya will get justice at the end of the day. Nyasi mar chamo mumano no yore gi Senator Oburu Ginga ka achiel kod jodbura auchiel duto ma Siaya mano singo tiyo kanyakla gi Gavana Orengo mar chwalo dongruok ne Siaya. James Orengo, Ramogi TV.